Masara. Okay, an gima da wacho adwa nyiso president ni ok loko jotend migepe kende ema jopiny odwaro. Wadwaro ni mondo Kenya owuo, mondo gik manyo wadwaro tim teka wanene loso gi nade. Wuoyo nyaka dhi mbele. Wadwaro National Convention, the People's Convention, mondo mi gik moko mosetimore maricho chien, mondo wawuo wagol pachwa, jomatindo gol pachgi, jolemo gol pachgi, ng'ato gol pachgi. Mar ariyo, wadwa wacho ni jomatindo endelea uru kusukuma kata wan makawuono wan kagi, an oyiera mokwongo kan jahigni 24. Ok bikawo, ok adwaro ni miwa kende. Jomatindo riwre mondo giyier ng'ama potential e kindgi, mondo constituency ka constituency gikete ji, e county governments gikete ji, mondo mi kam election mabiro wayud jomatindo mang'eny manyalo wuoyo kwa niaba mar jomatindo, kik nyiewgi. To mogik mawacho, wan kaka jo Kenya en saa makoro kik wachak wacho ng'ane rach ng'ane ber. Wariwre uru nikech wan gi Kenya di achiel, mondo walos gik moko manyalo miyo Kenya odhi mbele. Joma wacho sani ni otimore marach, onge IEBC. Ka Ruto dogore piny gi sani, ng'ama dochung' ne yiero. Ng'ama dochung' ne yiero nikech waonge IEBC. Onge commission mochung' ne IEBC. Watem mondo IEBC obed in place. Watem mondo gik maricho manyo timore olokore. Kendo akwayo jowa modonje cabinet wandai gi the team. Equity koro nyaka wayudi. Ok wabiyie, mano to wabiro wuoyo gi GNC. Wadwaro ni pesa sani kipogo ng'eny ne odhi e Nyanza, ng'eny ne odhi e Western, kuonde manyocha dongruok ok timre. An abiro go koko, kendo abiro wuoyo gi my mind nikech an jomondika en jo Suna West. Gima gidwaro ema biro timo negi. Kendo ok abi wuoyo kine jo Suna West kende. Nitie shida ma affect jo Suna West kaka cost of living, ma ok kata cruise. Wadwaro ni sirikal koseloso cabinet, nyaka gibedi ma ging'i ni to ere kaka nengo mar ngima nyalo doko piny, ere kaka nyithindwa nyalo dhi school. Sani dhi university yudo ni chiegni ji mang'eny mano nego dhi university ok apply kaluwore ni pesa nengo midhi chule university ok ginyal. Magi agenda monego bede cabinet mokwongo. Cost mar living nyaka dog piny. Mar ariyo, ere kaka weche mag somo, junior secondary school, ere kaka nyalo tim. To ere kaka joma dhi university nyalo digo. Jowa mane ondika kaka interns junior secondary schools gibede absorbed, gibede permanent and pensionable, mondo mi gimoro Kenya odhi mbele. Mano wabiro support initiative machalo kamano manyalo miyo dwach jopiny odhi mbele. Erokamano ahinya Mheshimiwa Peter Masara. Ntie modonjo kar kae tang'eni ni nyalo duoke ka ichiwo wach mari mogik. Mos nok wasome kata kamano yuda ote ni moluor Masara an janyamome tok yawo kanyo.